Gavana ma Homa Bay, Gladys Wanga oyiero mane en spika od bura mar kaunti no Julius Gaya kaka jang'adne rieko weche mag siasa ndalo machuok bang' ka nyocha odagi kawo lemo mar migao mar ohala. Yiero mar Gaya en lemono obiro bang' kano ko gavana mondo mi oyiere e lemo mar siasa nikech en jasiasa ma ok onyal kawo lemo mano okwongo miye ma jatend migao bang' kano gwetaw kaka spika mar od burano makoro nyiso ni Gavana Wanga biro walo ng'ama chielo kaka jatend migao mar ohala thuolo mane owegi Polikapo Kombo mano oyier kaka spika mar od bura mar kaunti no juma mokalo. Gavana Wanga mane lose kinde mano orango kaka chenro mar gero chich rech e boma ma Homa Bay dhi nyime nokoni Gaya biro bedo jang'adne rieko e weche siasa. Na mar trade nyocha koro dhi kendo yier kaka spika. Kawuono wago mbaka gi spika kendo lero nani tich moneno konyalo timo maber en kaka jasiasa nikech Julius Odhiambo Gaya ong'e Homa Bay kaka jasiasa mosebedo MCA ma Central Karachuonyo higni 10 kaito ne ike mar 11 ni ochako mondo koro bed spika mar assembly. Koro neno ni line mar siasa ema ber kode. Nyocha an gi political advisor mane Nicholas Ajimba Igeta makoro dhi nyime mondo bed sub county administrator. Kodhi nyime mondo bed sub county administrator to koro nafas odong' mar political advisor. Akwayo speaker Gaya mondo okonya kaka political advisor mara. And personally an jasiasa. To siya ma siasa na emang'e no pi mang'iyo nime goya bal. So tich mar CC mar trade industry mane governor nominate mondo bedecha agone erokamano maduong' kuom yiera and the confidence that he has, but apparently the best job that I can do to the governor is to assist her in other areas mobile assign na mondo wati kode. But I want to promise that we'll make sure that we work for the government of Homa Bay and to the people of Homa Bay.